Nyinga iluonga ni Dominic Onyango, ajangware moyugis, kendo wayuak jo Kenya duto okada ni jo yugis kendgi. Nikech nyaka ni dwaro telo, jo kaashila no chunga wasiko ni mama mboga, tutakutoa kwa mboga. Mtu wa boda, tunaona vile mtakaa na kiongozi ingine mtaenda vizuri, mtatoka kwa hiyo boda. Haya wakasema tena mama sijui mama Mawembe, mama nini mama mboga ndio huyo mama Mawembe. Ruto alisema atasaidia wa mama. Koro gisane waneno matek e Kenya kama Ngima, mogo beche oridore. Kiduogo fuel beche oidho kabisa. Kendi mede to kinyiso customer ni fuel omedwa dwaro pesa ma kama wambo medwa gisiko ni kama ne udhie gi 50 wande pok no wadhigo nekech ang'o uchumi oidho nekech Ruto odagi winjo dwach jopiny. Koro wakwayo kama ng'ama pingo gi mababa wacho ma en Raila Amolo Odinga, mano ng'ama onego tho oikre kende. Wadwaro ni kopo ni serikal ashila kod Azimio winjore ni giloso wuoyo ni gibedo piny gi wuoyo. Maandamano ochwadre week to week mondo mi jo ashila ong'eni maber ni jo piny tek nekech emomiyo jo piny timang'o piny timo magi. An ka emomiyo ji piny dhi maandamano ka tieko mano anyiso Ruto ni ya obed kong'eyo, obed Okuyu, obed Jalang'o, obed Jaluo, obed Muluya, obed kong'e ni jogo duto nogone ombulu koda nokwalo koda nokokwalo kodwa ng'eyo. Obed e gino ni noromo, nodhi no oromo oyomba agwambo. Tagwambo to noyombe, to koro wakete ni kaka nokano noromo. Ong'idwa jopiny duto. Ero uru kamano.